Recho Tuoma, pod adwa wuoyo kodi, dhako. Pod adwa wuoyo kodi, kendo ma to koro adhi adresi gi dholuo. Mondi winj maber, ok adwa kabila moko go winji. We tieko kwero gi chuo mine ni tieko go kwero go. We tieko kwero gi Aungo, we tieko kwero gi Big Daddy, we tieko kwero gi chuo TikTok. Ine minego Otuoma. Winjo. Nikech chilo mikelo ne jatuo go, chilo go. Emineno nego Otuoma. Then kelo Otuoma odagi nyithinde, kel nyithindo go, nyathi chamo pesa di padi. Ang'o ma lich magidhi chamo. Kel nyithindo go dagi wuongi. Wuongi ka neno nyithindo go to biro chango, bro help in his healing process. Weketo Otuoma, iwondori ni Otuoma is the head of the family. Oken head of the family, nikech de en head. De koro iwinjo gima owacho. Otuoma dwaro nyithinde kendo dwa dagi nyithinde. Iwinjo. Sama koro Otuoma kowewa, God forbid. Nyithinde go emibiro ng'i, in onge ng'ama biro neni. Koro kikawo nyithinde go mihero ne, to biro weri, jodala gi biro weri. We kelo chilo iro Otuoma. Bed dhako mariere tir. Iwinjo. Ok nie kamera iwondori ni ihero Otuoma to kuchochoto ibili. Ji osebiro e inbox na mang'eny. Ibili ga bila. Adier to kihero. Pesa miyude TikTok go kawo nyithi ng'ano idago. Kata kok inyal dago, ornegi support. Moesha odagi nyithinda di. To Nyasaye gwetho gi agwetha. Kidwaro gweth mang'eny kik iwe nyithindo go thagre. Iwinja maber. An Miriambo kadwa abiro mana ng'isi adier. Iwinja abiro ng'isi adier kende. Wan wakele mana ka kwa yude. Mane midwa penja? Yeah. Ok ni madwa penji. Dong inyalo react on the video. Video kako wachno endo ni ine matinde igolo kwer. Koro ng'eni ng'ama wacho gino wiyo ok ti. Pod aduogo ne Recho Otuoma. Kuwe na riambo ni dhako ni okohero Otuoma to dhako ni sando Otuoma. Penje uru gimomiyo nodar Utawala. Penjuru Recho gimomiyo nodar Utawala. Mo pondo kuma onge ng'ama ong'eyo. Penje uru gimomiyo loko namba Otuoma. Nikech Otuoma ok inya communicate go kama en ondiko message. Jowadwa manyuru kuma Otuoma nitie ukonyo Otuoma. Otuoma is going through a lot. Otuoma is depressed. Dhako no control Otuoma mok ber. Gimora wayie wase okwadagi ni chietho oyweyo ang'o. Recho winjo maber seriously. Dongen nyaka gi maid. Ma en be oko timne kata Otuoma gik miwinjo go. Maid ema timo. Koro penjuru Recho gimomiyo nodar Utawala odhi kuma onge ng'ama ong'eyo. Ok odwa ni ji owuog Otuoma mondo Otuoma ong'is ji gik modhi through. Then ong'ado communication between Otuoma gi min gi nyithindgi. Mano be ber adier. Tubiro kae. Penjuru Recho ni ng'ama nogolo kwero mar dala. Dala mane gigero cha, Simba cha. Penje uru ni ng'ama nogolo ne kwero. Weuru tugo gi ji. Weuru tugo gi ji. Nyithi Otuoma koro nyaka kony. An kata ko utimo ang'o, nyithi Otuoma nyaka kony. Ang'isou. Kariambo, dong'a luongo nyingo Aungo wuod Awendo ka dak ose adresa. Ong'e na adier. Ene moginene. Ochamo similili mar Recho. Ochamo otieko ne nyaka ng'ane ladha. Otuoma dang' chang sani to ng'i kaka kanyo noweyo gi kaka nitie. Gimomiyo wiyo ok ti. Ane man gi kwero mang'eny sana. Iwinjo? Yeah. Kasta ni eno kaduokra gi joma mon. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, jo ajawa.
jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eyo ni life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae, kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, ne adieri makende. Yes, Nyakaramogi machiegni kendo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation kaka pile kaka wuono ni endi to wan gi Aungo wuod Awendo, Aungo machine mabende opango nwa launching ma serious kacha chaendo dhi timore e Gesa Villa. Hangeni en ka endi odhi kono wa mang'eny about it. To gi bende weche mosiwuok matin achiel ariyo adek kanyo no endo ing'eni wabet ka waluwo jothumbe wa achiel mondo mi bende wa keep gi you be updated gik matimore kanyo no endo. Med bedo koda pod iluongano mari Nasho mari chieno jamone mbele chiene mineno mbele ming'ondo boka kata inyalo wacho no mari dhako ngode nigi chake kore kubneni to pod ichwako sitirungi. Wan ka endi LTN Luo Trending Nation kinge maber ni poke subscribe mondo mi samoro moro ma wan gi wendo tiyudo wa achiel kachiel. Med bedo koda nyaka watieki ka wan ka endi gi Aungo wuod Awendo, Mr. Vumilia, Baba Nilan. Wojo papo niera yero mare Ani wojo papo niera yero mare Dibedi ni ene manokao kalamb King Solomon ma wuod Daudi mar ndiko wende mamit makelo mor e dhod chuny. Wang'ni ka idhi winjo wende mondiki agwenya kendo nigi ndhadhu mamalo e Ajawa Nation. Makato owete da unakam Wuodo papo Rongo Migori, Eric Smart, The Solomon Spen presents Niv official album release tarik 5 dwe mar 10 higani. Beda kicha, donje YouTube mar Eric Smart, The Solomon Spen, subscribe, duongo lang mondo ibeda ngech ka irito Niv official album release. Wang'ni, to idhi duoko erokamano kuom dak e piny ma dwe mar 10 nitie. Oteni, okelni kod LTN Luo Trending Nation kama mopandi inyenyo elela. Yes, Nyakaramogi, wan ka endi gi Aungo wuod Awendo, Aungo machine. Aungo ni onga musiepa wabed maber. Kech koro iluongo ni mbakromo. Kose wacho ni go mbaka, kose wacho ni ingene kom ni be mon watime ga go mbaka gi Jaber Nyaronagi. By the way, Jaber Nyaronagi, keep on resting in peace. You are such ntie kizungu moro madowa. Such a vibe. Ang'eyo ni kisungu ni testi japuonj. Aungo wuod Awendo kaw thuolo ni endi be imose jopiny kuma ginenie kanyo no endo. Osekawo kinde kapok giwinjo duondi. Amos jopiny. Yes, amos uni beruru. Una nade. Ana muda bose gwaro. But amos uni unade anan maber. Ere kake fair on ineno ka piny dhi nade nyaka ne igol no wende moko achiel ariyo adek kacha. Piny to dhi adhiya maber. Ok ing'e ni piny ben piny. Koro nyaka ikop kode. Pok waneno kilosonwa Nyanza tour, Mombasa tour, Gine tour. Tour gi okilosi. Tour ing'e ni luwore ni client dwari komani. Okay. Yeah, but Nyanza tour wan god after launching. Wan gi coastal tour be after launching. Aungo wuod Awendo, thum kaka dhi en very competitive kendo sani to nitie gik mang'eny matimore. Akia ni ang'o madikonwa kaluwore gi kaka ineno field sani ni endi. Ere kaka ineno industry maru mar music? It's true we are in a competitive industry. But an kaka wacho ka pile.
kaka industry medo loke kaka in bende ka in e yet timore nade iloko adjust. yeah in be adjust kore kaka medo adjust then as an artist nyaki bed more creative ngene kane chako chien kacha kiwero sana igiki wero kikombe ichaki wero kijiko kigik to kori wero sende manyiso ni riwo gite riwo kijiki riwo kikombe iriwo nyaka san mitoke gite michopi wer koro jotedo riwo sende gote mani ngeni koro content ni medore manyiso ni imedo adjust kode kaka medo the okay gisani nitiere gik moko miwacho ni nyaki wer molel kore ka inyalo winji maybe donje bedroom koni matin be yonje ina keni imbede time kamano koso Mario ing'eyo ni mano ji ema wacho but kaki lay foundation mari industry kaki kasto luwore gi audience mari kasto gi fan base mari ang'o ma ji mathoth mamieli dwa winjo somebody like me okanyal dwell on iluongo nang'o okanyal dwell on gik maricho wende gik maricho minene wacho go ang'o ma miya wacho kamano ang'eyo fan base mara ang'eyo audience mara ang'e gima gidwaro iwinjo koro gine luwore yes nitiere jomo believe on vulgar tan ngene kaka nachako poka gine ga korka vulgar ka so fan base mara kata audience mara nitiere gima gi expect ga kuoma makadang adoge mano tachalo ng'amo wuok out of the topic manyiso ni ilet gi down ok ging'ei kamano ok ging'ei kamano idhi miyo gi image moro makoro miyo be gi jaji mopogore manyiso ni generally nitie jok ma olosa base gi kanyo koro already fans gi oseng'e ni mano margi yes dong ging'eyo ni depend gi audience margi ineno depend gi audience margi ibro winjo ka e pawa ka ibro winjo ka giwacho ni ng'ane ing'e ni mielo gi joma chal kama ng'ane mielo gi joma chal kama ng'ane mielo gi joma chal kama so that's the audience manyiso ni already ging'eyo gima ng'acha gi expect da kuom ng'ama kamano koro neno anaungo kanyalo wero ga valga kasta ning'ena nyathi kanisa mano nyalo chwada ng'eni gima ji nitie gik moko achiel ri adek ma bende ji gombo winjo ka an kodi mokwongo ji de gomb ng'eyo maybe chal mar Nilan iseyudo min gi koso ere kaka ofare on you know people are just inquisitive and generally gimosebire media they will keep on checking on that because ining'eni margi iwacho ni jothum ibedo owned mane momiyo samoro ini kaka giri moro itim imera mer ni wacho ni an awuda wendo an wa mer tiro kichwanyo ng'ato mano tang'o bwana iangusha enade tiki nyiso ni margi koro okikonwa kar Nilan Nilan dhi maber en sawa en sawa ento koro en sawa to kwane ni Nilan ni sawa pana sikete ka nyaka social media jo nene kaka opugno kanyo koro en maber ng'amane kode sani ng'amane Nilan Nilan saman kode an ka kode dong wate ma wan kode wan kaka jonyuolne okay mama Nilan maten poko biro kosangide Maria ning'eni chieng' manyombo ji ok bi yweyo abro lando kamoro amora igoni chieng' me iyudo jaber nyaka sari to kro ken ibro yudo jaber nyaka dem ng'eni wan gi jaber nyaronage koro maybe jaber nyaka dem jaber but an chieng' manyombo to bro ng'e chieng' mayuto bro ng'e but gisani to pod ok ubi ng'eyo donge gisani pod ok ubi ng'eyo aungo iwacho ni joma chuo gin jok ma react very fast iwinjo ma iyudo ni koponi ati ni kata no miss jaode daga moro matin kama ichaki neno ka ose mana replace to in idwa take so long Deke ni moro nitie to wane ma opodwa kia koso bwana ng'eni dhani nyuolo ga mopogore
Kasto marriage kae nitiere ga kaka ji dak mopogore. Yeah. And again, wan gi iluongo ni traditions. Nitiere gik manyaka itim. Yeah. A real man ok jaodi ok nyal tho to kata pok okawo higa tisekendo. Not unless ni nokiero dhako no kata nodhi otho oko. Mabende kata motho oko kane bed ni usedak kode, onego show some respect. Yeah. Then again an sana adwa focus on pidho nyathi. Neno. Sani kadang achak nadwa ng'iyora gi nyiri, adwa ng'iyo sianda mon. Ok anyal gine. Adhi potoka sana. Adhi anyalo lose focus. Ing'eni sani an ichalo tong' moliero kama. Jok mang'eny Mang'eny. Yeah. So you focus on maybe music and ng'iyo nyathino sani. And then ere kaka isebedo ki manage this thing, because it is true ne ng'ama nie limelight, nyiri, sorry ka wuoyo marach, nyiri ohero associate god. Iyudo ni ibet gi nyiri mang'eny mamoko kisero, I'm sorry to say that, nikech joma nyiri yani gihero gimineno kasto gi jok man gi nying like aungo uda wendo jogi ok bi koso in emi reject gi. Umari ng'eni kata in kata ng'apenji, iseneno machungwa mochiek mok gombi? Ok nyal koso. Ng'enyiso ni machungwa kosechiek tipone ga tichame. Iwinjo? Yeah. Koro awacho ga ni nitiere gik makoro madwaro bedo wise. Bedo wise. Ok ni nyiri go te nigi te gibiro biro ni kanyo mondo gitimre nade. Ni gidwari ni mondo giseri kata gitimre nade. No, some just come into your life genuinely. They want to support you. Yeah. So if you keep on rejecting them, if you keep on pushing them away, ibro push nyaka ngamane. Nyaka your helper. Yeah. Destiny you are destiny connector. Someone who meant well for you. Yeah. Someone who just need your prosperity. Yes. Yeah. So you just have to be clever. Then you be someone who is open-minded. Yeah. Ing'eyo kaka inyalo deal gi jogi te. Ineno. Yeah. Ibro yudo ka jibro wacho ni aungo ni yudo ka nyiri ong'iyo kode, nyiri mafans mang'eny gini nyiri, nikech I've learned how to manage them. Ineno. Not that they are my lovers or girlfriends. No. They are just my fans. My fans. Yeah. And I've known how to deal with them. No. Ayunga kaka kora deal kodgi. Yeah. When it comes to business, it's pure business. And now when it comes to friendship, we just crack jokes as usual. Okibeni ng'at moro be ma en osiko nuna kanyi ni kuna de to jogi mieli pile jogi support pile. Nyaki mor kodgi. Okay. Koro imor kodgi but ibedo gi limits mag. Nitiere kuma kogiketi kona ni aka idwa vuka boundary. Nyidhi kelo gima kama. Koro ka embe ng'at moro mawinjo. Yeah. To sawa tu. Aneno kambele ka indi pango no iluongo ni Eve. Tears of love. Tears of love. Tears of love aneno mbele ka chendo madhi timore tarik adi konge miwa date. Tears of love dhi timore tarik 14 dwe mar 9. Tarik 14 dwe mar 9 wan e Gesa Villa. Aneno kopangu Nyandare, enda Marwa, enda Janabi, enda Chuor Nyamigori, enda Tsunami, enda CEO mar Malaika Music House. Aneno kanyo. Wachako aneno kiketo Mr. GK, Okoth Jarapogi, Chien Kiany. Be aneno kanyo no endo. Kore kiketo Kelly Chogo. Yeah, Kelly Chogo Jarawela. Kelly nyaka nyochi nyombi lala enya. Wadwa ni kuru waneni ya gaisa. Ngakendo. Aquino Chogo. Japap rieko uondiga. Kare laini ng'eny, wedeni ng'eny. Mano Aquino Chogo. Oka wan gi Elvis Kadori. Kolo.
ageno nati matek be wan go kanyo no endo mago jothumbe. MCs MCs wan gi Aloji Panorama, wan gi Jendeke, Agenda, wan gi Apengo, kasto in be intie. ok wachni to gi mamoko go e wan mari eka koka wan gi MC Okoth Kaeli. MC Okoth Kaeli mano kore official MC mar Aungo Wuod Awendo dong. Ingene ok wadwa ni atiyo ka koro launching owuok to mari gini mane poster in go pile tiwe. Hapa ni mano be en tabia maber kabisa. Jo Angla take it from Aungo Wuod Awendo, ok ni sa launching to bi na emiketo to matindo kato koro kwane poster koma Jo Angla koma kauru gini from Aungo Wuod Awendo. That's why I've been talking to jogewa ni pile ka pile ensure ni igine acknowledge jok misebedo kitiyogo kaino endo. Pod wan ka indi ka Aungo Wuod Awendo, Aungo machine lime ka indi ne ng'ama ung'eyo maybe kumone entiere biya Aungo kapok wawacho wach launching ni nitie wach moro mang'eni kai akako kapenji dango bet gi marach wach launching cha papa ni wadhi tieko godo nikech ne makoro nyaka jogi ng'e maler ni wadhi bedo gi thumbi adi gimoro machalo kamano no endo. Be nitiere jogi ng'e ni jomaricho gipako ji we akonga ng'e ka microphone ne on gipako ji to be bathe kumoro iyudo ka ichaki choma nigi kumoro. Be nitie kuma jogi osechoma ni chien ka indi koso pok winjo gine moro moro akiri giluongo gi ni chai, jomoko luongo gi ni sikandol, yere gin gik mang'eny. Samoro nitie chai mano kapok awinjo. Koro ing'eni un jo media kama uchoko ga weche unung'eno kukos kamoro iwo marach akere no okwakosi wan gigi biro nwa koro. Yes, koro ing'eni un gi information mang'eny. Koro inyalo nyisa ni chai mane ningeche anti ing'eni scandals osemok na modhuro. Koro in emi specify nani Aungo wach makama ok ing'eni bwana penjo direct we wuondori choma penja gimidwa penja. Ayelo TikTok adwani kikane mawachi adwani amany amanyi ka indi nyakwara mogi Aungo Wuod Awendo wang'ene ka ene TikTok ok adwani wuoyo Aungo Wuod Awendo bere uru kanyo nyikwara mogi adwane uyud gini achiel kachiel. Aungo Wuod Awendo and ang'eni kopone ang'ado gino kata ni ji odhi e break to gibo wacho ni mano ne giloso tok tent. Yeah. You guys, I'm short. Ya kumia uru clip cha nega lady cha kia niluongo nango. Lady cha iluongo nango. Gik mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo.
obed arus, obed nyasi moyiedhi, hingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, riekowa ni ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata ywanwa uno e namba wa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde kendo wandiko sigana. Yes, Nyakwaramogi, ne wan break kacha, no chuna nyaka kora manyi gini endi. Giro seduogo ka auko. Gini aseyudo ka and ang ni yena ya play gini mondo mi iduokwa. Iluonge ka endi ni political arena. Injo. Aonge gadieri moro moro gik mowacho giendi unless ni maybe ine makoro iwacho nwane to en nango. We achak gi mokwongo. Iye na play. Bana in play gige. Okay. Ok gige na ya. Okay. Poda duogo ni Recho Otuoma. Kuwe na riambo ni dhako ni okoero Otuoma to dhako ni sando Otuoma. Penje uru gimomiyo nodar utawala. Penjuru Recho gimomiyo nodar utawala. Mo pondo kuma onge ng'among'eyo. Penje uru gimomiyo loko namba Otuoma. Nikech Otuoma okinya communicate go kama en ondiko message. Jowadwa manyuru kuma Otuoma nitie okonyo Otuoma. Otuoma is going through a lot. Otuoma is depressed. Dhako no control Otuoma mok ber. Dimora waiye wase okwadage ni chietho oyweyo ang'o. Recho winjo maber seriously. Dongen nyaka gi maid. Ma en be oko timne kata Otuoma gik miwinjogo. Maid ema timo. Koro penjuru Recho gimomiyo nodar utawala odhi kuma onge ng'among'eyo. Okodwa ni ji owuog Otuoma mondo Otuoma onyis ji gik modhi through. Then ong'ado communication between Otuoma gi min gi nyithindgi. Mano be ber adier. Tubiro kae penjuru Recho ni ng'ama nogolo kwero mar dala mane gigero cha Simba cha. Penje uru ni ng'ama nogolo ne kwero. Weuru tugo gi ji. Weuru tugo gi ji. Nyithi Otuoma koro nyaka kony. Nyithi Otuoma nyaka kony. An kata ko utimo ang'o, nyithi Otuoma nyaka kony. Ang'isou. Kariambo, donga lungo nyingo aungo wuoda wendo kadako se adresa. Ong'e na dier ene mogine ne. Ochamo semile mar Recho. Ochamo otieko ne nyaka ng'ane ladha. Otuoma dang chang sani to ng'i kaka kanyo no weyo gi kaka nitie. Bani gina chiel owachore ifikie Otuoma penya uru chia ongo wuoda wendo ma iluongo ni Rachel Otuoma ne ang'o momiyo nodar utawala to ng'ama notieko kwer marot mane ogero dala gi Otuoma. Mana chiel wachaka manyi ke iluongo ni political arena wachaka manyi ma apani adhi ma play Recho Otuoma poda dwa wuoyo kodi dhako. Poda dwa wuoyo kodi kendo ma to kora dhi address gi dholuo mondi winy maber. Okadwa kabila moko go winji. Wetieko kwero gi chuo mine nitieko go kwero go. Wetieko kwero gi aungo, wetieko kwero gi Big Daddy, wetieko kwero gi chuo TikTok. Ine minego Otuoma. Winjo. Nikech chilo mikelo ne jatuo go, chilo go. Emineno nego Otuoma. Then kelo Otuoma odagi nyithinde, kel nyithindo go. Nyathi chamo pesa di padi. Ang'o ma lich magidhi chamo. Kel nyithindo go dagi wuongi. Wuongi ka neno nyithindo go to biro chango. Bro help in his healing process. Weketo Otuoma iwundori ni Otuoma is the head of the family. Oken head of the family nikech de en head. De koro iwinjo gimowacho. Otuoma dwaro nyithinde kendo dwa dagi nyithinde. Iwinjo. Sama koro Otuoma kowewa, God forbid. Nyithinde go emibiro ng'ini onge ng'ama biro neni. Koro kikawo nyithinde go mihero ne to biro weri, jodala gi biro weri.
we kelo chilo irotuma bed dhako mariere tir iwinjo ok nie kamera iwuondori ni ihero tuoma to kuchochoto ibili ji osebiro e inbox na mang'eny ibili gabila adier to kiero pesa miyude TikTok go kawo nyithi ng'ano idago kata kok inyal dago ornegi support Moesha odagi nyithindo adi to Nyasaye gwethogi agwetha kidwaro gweth mang'eny kik iwe nyithindo go thagre iwinja maber an Miriambo kadwa abiro mana ng'isi adier iwinja abiro ng'isi adier kende Aya chotuma poda duogo yukoti jatelo an wan wakele mana ka kwa yude Mane midwa penja? Yeah. Ok ni madwa penji. Dong inyalo react on the video. Video kako wacho no ni ine matinde igolo kwer. Ngoro ngene ngama wacho gino wi ok ti. Gimomiyo wi ok ti. Ane man gi kwero mang'eny sana. Iwinjo? Yeah. Kasta ni eno kadwokra gi joma mono. Ngama dhako kadwa dwokora godo to mano ka chal dichuo. Iwinjo? Yeah. Dhako maloso mana content gi nyinga monembe kochiem. Olosa. Dongo dwa followers gi nyinga gi nyingrecho. Olosa. But ingenia embe hapa ni ena one of those people mowuok mondo mi owach gini owach gini but joma ng'eny osebedo ka be wache. Koro wapenji. Ana ungo ni wiara church manade. Ningechi ngani story ni erokoro kasto mostly story ni joma mone mawuoyi. Isena no ngama dicho mawuoyi story ni. Koro those are bitter women. Inje samoro gin mon madwaro mondo yudie chance kuoma gitemo mondo mi gimanya attention mara. Yane Maria kene mana rito nyathi mar sama gidwaro attention mano gibe yudo. Nikech the family magi wacho ni ano tu mang'e ka pod wan Sony. Maki penji bro nyisi Babu used to work at Sony Sugar kapok oyudo accident. Yeah. And I think by then Otuma was a player at Sony Sugar. So I knew Otuma before kapok ang'era mana recho. Kata Otuma miwinjo gi claim no Otuma ng'eyo maber. Iwinjo? Koro an recho pok adate be pok wagi kata mana pok ne wagi kata my story. Yeah. She's just a friend mane bire sama na yudo shida. No chip in kaka joma moko no chip in. Koso jo TikTok no kopong'ot kacha. No pong. No nigi pong'ot kacha. Koro these are bitter women who needs attention. They need followers. Gineno ni aungo is the topic. Koro we waluong nyinge mondo wayud followers, wayud views. Let them do so. Dong mana miyo gi chiemo kake yao live to nyalo miyo jomoko oro negi gift. Yeah. Gidhi go mbele. Jomoko be ing'eni wacho ni ka kore leng' ahinya to maybe ntiere kaka samoro kora diere nitie kaka kumoro moko. Koro mama nachako dwokora go na mama maduong' moro mobedo dawa no tachako dwokora go nade. Be wiyo kuonde na mako wuoyo kuom nyakwari. Bendo tonya ume ne TikTok wuoyo kuom. Yeah. Kasto udwa na duoki. Bwana ano ka respond ga to gik machal kamako. Ana dongo maber, ano puonja maber. Iwinjo? Yeah. Kasto kanyalo lower my dignity na adwa dwokora gi dhako e TikTok. Ng'ama dhako en ng'ama dhako. To ng'ama dichuo debe ni ng'ama dichuo dase dwoko. To ng'ama dhako adwa chako dwokora ng'ana. Kech ng'ama dichuo tanya maka tero ka police odhi ochiwa ne evidence. Ng'ama dhako. Ng'ama dichuo be yot kata ka romo godo kosewacho nyinga taro odhi. Oro mago gik mayot mano ng'ama dichuo. To ng'ama dhako korambi kora keto lewa e TikTok. We uru mama no wuodenyo. Political arena wang'ado case kawuono ni political arena odenyo manye kako yud gimoro matin. Omany followers gi nyinga. Kamano nyalo kelo ni chiemo e mesa. Uru omanyo godo wada. Kam wuoyo kuoma no gi gik mowacho ma en owacho even ni koro en ga CCTV. Kodwara ochoma tin ya unga na dwari. Timbas da okanya siri. So oningo benni o keep lane.
To what is the reaction? Be nitiere kata kaka un kaka friends kata wando gineno ka samoro ka iwacho okay personally an koro in osiepna iwacho ni umari date super umari no omayo moshwana wa dhako but wase share kodi kaka osiepe mwago mbaka mwanyiero in kaka aungo wuod wendo be usebet gi recho ma wache nene jogi wacho kama ma ushare go at a level kaka friends. I think the moment nitiere live mano kuongo yawe TikTok. To kano yaw live ni nyaka Pascal no wuoyi. To kano wuoyi to noyudo kata ka onge gi namba recho. Ting'eni search liel che mane wabiro wabedo close. Mabende seche kana dwaro support mag ji te. Iwinjo. To ayudo simu to kamako simu to pinyo ni en ng'ato nyisa ni an recho. To nyisa ni nitiere wach moro dhi mbele TikTok itake action mane. Takone ni wano wach mane. Kechana kia wach moro moro madhi e TikTok. Ani manyane Pascal. To kama manyo Pascal taneno gigo. To just like scandals maneji wuoye chai maneji moko sama ni an gi shida. I take it lightly aneno gigo to ba a click kanyo. Taduga aling. Koro sama ne gino dugo dhi mbele ma Pascal no medo wuoye. To koko jana da konye ni in gochne Pascal. In wuo kode. Nikech an Pascal ka wuoyo kuma komedo dhi mbele. Tan ka gocho ne to samoro action ma wanyalo take from there ok dhi bedo maber to being ni Pascal en ng'at moro be mang'eyo just talk to him directly ano kadwa kisesa iwinja apani Pascal no apani negi wuoyo makata Pascal no duogo gocho na monyisa ni bwana pole ne en kama anyisa ni baba na onge kodi kishida aonge kodi gi wach moro amora lakini kapok wacho gimoro kuom ng'ato nonuru mabende onyalo obro testify kanyo ni nanyise nyaka ni kapok iwuoyo ga kuom ng'ato non ga maber to ng'inia ng'ani family ne dhi react nango kata kapok imoko ne ng'ato chai consider kokinyal consider ng'ano ng'i joma depend kuom ng'ano gidhi ufeel nango seche kane an gi shida the same way marecho nigi shida kocha iwinjo then achaka duga nyisa ni jok mineno wacho gigi te joma mon en ga gimoro malit omari en mana ni tinde be generation ma wantiere ni akiani no puonj ji nango iyudo ka a generation ma wantiere ni a woman will celebrate or women will celebrate when their fellow woman is being trolled. They will celebrate and they will be the ones who troll their fellow woman. Current generation. Yeah. Instead of protecting image mar their fellow, ginigi celebrate. And to my understanding, okanyal yudo kibedo trolled. Leave alone you being my friend. You as a man. Okanya yudo kibedo trolled. Kastamba donjo kanya celebrate. I will feel bad as a man. Naneno katembui ka eche ndalo ma uo Migori no owacho wach moro madhi gi Nyasaye. Ni chung kode wacho no we uru yanyo dhano wadu bwana. Yes, nikech ana wachoga ingeno onge tienda wuondi na dwa wuondora kodi ta ana nyisi adieri. Iwinjo. Ka en gimoro ma misunderstanding mobedo matis. Tan I will look for the person who is being trolled. Iwinjo. Ka en kuma ene motime makosa. Tabro nyisi ni ka en time makosa apologize. Kenda bro donjo kuomi na way makata ino kibing'eyo maka wuoyo kodi
tidhi elewa. Iwinjo? Ka en jama kosa. To kok en jama kosa nobedo troll tu. Mi an gima bro wacho ni ne ling nyamaza. Ibedo siepna okino siepna ka yudo kaka nyalo wuoyo kodi tanyisi kamano. Iwinjo? Nikech I always feel bad when my fellow is being trolled. Ang'eyo gima trolling no nyalo kelo. If you're not strong enough, it can lead even to death. Iwinjo? Nikech en ga gimoro ma interfere ga gi mental health. Iwinjo? So a generation ma wantiere ni bro doka women tend to celebrate their fellow woman downfall instead of protecting their fellow or even protecting their fellow image. Ora an weche gite. The truth is that I've never dated Rachel. That's one. I will never date her. That's two. I don't even think if I can date her. That's three. And lastly, just like any other person, we are friends. Gini poko chopo maybe kuma kata clients gi or one of your promoters koni ne yani maybe koro penji gino kata maybe some friends chako walk away because of this. You know, when you my client, aniyeni nitika gik moko moko nya donjo e client. When a client calls me, wabro talk about business. Iwinjo? To kipenja manota bro nyisi, that's not part of our business. You know? And to me, understanding mara a business kai, nitiere kaka business bedo itimoga. Ineno gima kamano ka client openja, ini dwara ungo mondo goni thum. No kidwar scandal mara ungo cha mondo goni thum. Iwinjo? But okawacho ni client okinya penja. Onyalo penja, ingene nyalo doka samoro nitiere clients moko ma wang'iyo go ma they are my friends. Iwinjo? Kata they are my elders, gi joma dongo. Iwinjo? Obro penji in a polite manner. Wiri ng'ama koro biro kwaisho to kungo penji mano. Obro penji to in a polite manner ni baba gima kama na winjo koso en kama na dini. Then again mimi ana friends got trust aga sana. They know what I'm capable of doing and what I can't do. Mabende they are just wondering gimomiyo jogi get roll aga sana. Tambi nge gima nyiso ga, when you are the topic, a lot of people will talk about you because they need followers. They want their content to sell. No. Though they are marketing their content in a wrong way or in a wrong manner, kagi expect ne they react. O Mariano kabi react. And you know me very well. Yeah, I know. I'm one artist who has been trolled. And I don't think if there is any other artist apart from me and Prince Inda, Mosebedo got trolled sana. And do you know why? Alenga kamano. Ang'eyo gimomi alenga kasto gi level mara mar maturity. Then apart from music, samoro tich matimo ko yena duoko ga gik makamago. Ineno. Kora timora nani? Aneno ga nena kanyata wacho ni, let them just talk about me. Let them do. After all, it will cost me nothing. Ineno. It will cost me nothing. In the moment when someone is talking about you, then it wadhi duoko record kacha. Baba koka inemi dhi miyo gini medre. And when someone is talking about you and you just keep quiet, you just look at him or at her, you just there. They always say silence is the best weapon. Obro biro kanyo monere ni afuo manade ngani awuyo kuome to lingane mafuo. Koro energy chalo gimo bedo waste. O waste energy ne, o waste bundles ki, o waste time ne ineno. So if you are a man enough, kineno kumok ni scandal,
nyamaza hapa ni kata inagocho ni kasi moko moko scandal ni weduoko ri gik machaka to ine madhogi pere nikech ja media imbe seche ge manyo content itema ini jogo umare leng itema ini jogo iwinjo iling there comes a time in at times in life maka ina man to ibeda man. Not everything needs your response. Sometimes you just need to keep quiet. Just sit back, relax, watch them trolling you. Be a man. Not responding to the trollings. Oh, Aungo does this. Oh, Omari does that. Oh, ni hivi na hivi. No, just nyamaza manzi. Wewe ni mwanaume. So mimi ni mwanaume. And again venye nililelewa. I grew up a family moroma. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 1 9 2 3 2 4 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Mago jok mbiro yudo. Iyudo ka jomoko trolli gikia family miae. Ng'ato trolli okia ni idong ichando machal nade mondo ichop kuma intiere no. Omarian jomoselema ipenj jomoselema jomosebiro dala mo werigi jomosetieko ndalare jomosetieko kata joma kata jomosetieko 2 weeks. Bwana ana agree up a family moro ma ka nyathi dongo nitiere kaka ipuonji. Then adonge family moluoro Nyasaye. Iwinjo. Kora nitiere kumoro ma nitie kuma kogike yes ing'eyo kata ing'eyo ni nitie kuma kogika nyalo react to gi kumoro malenga. But mostly oka react ga. Iwinjo. Anawega ng'ato ka wuoyo tatiko ni atimora nade awini Nyasaye. Iwinjo. Koro mago gik ma kata giwacho piny ong'e adieri ni mano gima ok anyal timo. Koro joma create content gi mago, let them create their content. In wene Jehova. Anawe gi ne Nyasaye. Piny no yal. Piny ni ineno piny ni. Joluo nogo gangero moro ni piny ni gi wang'e. To piny no yalwa. To piny mineno ni be wiyo kwil ka. Inyalo wacho gimoro kawuono to ini thought imi dongi ma wi wil go mitoka wi no se wil gono to chieng' moro mana kaka joluo no gongero ni piny ni gi wang'e gini biro affect joma timore nade jomi weche na maybe ng'ame troll ni kata an mo trolla kawuono ni oking'eyo kata mana ka niland maracha chieng' moro no bet CEO kamoro. To gimang'e maber ni gigi obro neno. Internet wiyo kwilga. Koro take a situation whereby nyathini odhi kwayo chance kacha. Kata mana watni mora mora. Koro in life everything has a repercussion. Kata koko bedo go kawuono
to gimoro amora mitimo tim ga king'e ni niga repercussions. Yeah. Kitreat wadu maber kawuono, chudo mari nobedi. Kitreat marach kawuono, be chudo mari nobedi. So that's why alenga sana. To ere kaka inyalo maybe bet ing'eni in inyalo weyo kaka artist kasto iyudo kaka nitie fan ni moro momako gino ma en gino niga e chunye iwinjo ma kaka apani seneno maybe some of these events ka ji gore, ere kaka inyalo timo gini nikech ok wadwa ni wawacha ni ati waweyo to ka ng'ine launching to waneno kopad ng'ato seriously ni in emiwuoyo kuom ungo marach tichak ibiro ka. Omari ing'eni thum chalo kaka siasa. Kasto jathum chalo ja siasa. Iwinjo. Jathum chalo ja siasa. Samoro an gi die hard fan mara kamoro. Omera ng'ani en fan na mapok anene. Ok odwa winjo ng'ata mawacho mawuoyo kuom marach. Iyudo ka in gi fan ni mag thumbe gi mohero modwa winjo makata thum moro mokene to kodwa winjo. Owinjo thum ni. Ng'ani is ready mar thoni kata. Chala gi siasa. Ibro ga nitie jomoyie nyaka thoni. Koro ka ng'ani ang' osedio oromo kodi mo udhao, ing'eni image mar jathume madhi ga ni joge ng'ane ko ng'ane. Then ibro yudo ka ji laumu ga jothum to gikia ni jathume kia gimoro amora about that. Okia gimoro amora about that. Iwinjo. Koro kanyo be nyaka ji elewa ga. Baran gima nyalo wacho ni mafans ka ni joma wuoyo kumogo. Wawe gi uraweya. Gine ma gimedo buildwa. Kaka gimedo wuoyo kumo marach wabedo topic. Wanwa dhi mbele. Yeah. Kapo ka watieko be koro mewa mathoth about your launching kono ni wa expect ang'o in gi videos adi nitie collab gi Prince Indah Janavi. Ng'e Janavi osebedo osiepni for some time. Maybe ipango collab moro kode koso. Tears of Love to biro mapek. And I think this is my first album. And it's going to be bigger than kaka jine paro. Ingene an kana pango launching, I considered a lot of things. Kata kana luongo artist, I considered a lot of things. Nange maber ni aja Migori. Koro nyaka nakaw artist maadala. Maino Koth. To represent Migori. Yes. Nange maber ni an gi fans ga from Siaya. Siaya Kabab. Nakaw Prince, who is also my friend. Janavi. To Obikanyo. Kich nitire die hard fans maga Prince ma Siaya. Nitire die hard fans mago Koth ma Migori wa. Yeah. Iwinjo. Nitire joma wacho ni support jo Migori. Ja Migori oluongo kanyo. Okoth nitie. Yeah. Then again, na consider gender. Aquino Chogo. I consider gender. Monda Aquino Chogo timna nade? Bobika. Yes. Ineno kaka nyako matimona nade? Mawiro wangla. Nitiere audience ma imbo bro kelo. Yeah. Again, Kisumu, Elvis ni kanyo. Kadori Randere. Jibro biro. Yeah. Then koka wanigi Kelly Chogo. Ineno. Watingore koro Kelly watingore kaka artist. Unaona? Yeah. Emo itimore nade? Itingo nyawadu. Imiye platform mondo timre nade? En bendo timre nade? Oguro godo. Oking'eyo kata from kanyo dhi yudo fans mokapar. Omede ang'owa? Omede mekika. So I consider a lot of things. Then again, Gesani neno I guess as the best place now. Mana nyalo time a launching within my capability and
gi kaka nanyalo yuto mara. So I consider a lot of things. Charges na consider be gik mang'eny. Aneno ka jomoko wacho kacha ni gini doni ngikete 500, noni ngikete 1000 ng'eny, 2000 ng'eny. But you know, when you raise the bar high, nitiere gik mang'eny mi consider bende. Iwinjo? Yes, regular nitiere 500. Eka wan gi VIP 1000, koka wan gi VIP 2000. So it depend give fans mabro biro how they want us to treat them. Inano. Ingene kaka nyalo treat VVIP. Dipogore gi kaka VIP di bedo treated, gi kaka regular di bedo treated. This is now an event. And believe you me, on that day, I'll not have charge of that event. Jok moke mabro bedo in control. Yeah. So the way these people will treat my fans gi, yes, my fans mabro treat gi maber gite. But nitiere some other things makoro be depend gi kaka ngato timo nane. Obiro. Yeah. You can't expect to be treated kaka ija regular tibedo treated kaka ja VVIP. Yeah. This person has paid a high amount than you. So odwaro treatment ma special. Wagen thumbe adika. Mano to kadhi wacho nugi sa. Gede sani awinjo ka ji drop 10 15 20 30. Okay, ketno 30. Aonge go thumbo na ketno 30. Ok ni keto gi 32 no to tek. Ok tek. Mano to ok tek. An kanyalo surprise sani an gi thumbe 40. Mose bedo recorded, mastered, iwinjo to gin ready te. Anto ntimo kuma winjo ga ot ang'e madwa ni bi ket na in midwaro inano mimbe midwaro no in mano mit ni no wuon lakini ambe na consider ngowa fans, large number of fans. In gi 40 songs, an gi 40 songs mose bedo recorded kendo mastered. Midhi golo to surprise, madhi golo kuom gi to surprise. Kasto kendo I'm a very funny guy. Songs madhi launch gi kata 40 songs idhiro ka producers gite ngato ka ngato nigi project ni kuom thumbe gi. Awiko Jakabunde, awiko nigi projects ge, Kido nigi projects ge, Sauti nigi projects ge, Jeff nigi projects ge, Woodfibe nigi projects ge. Iwinjo? Iluomo gi. Yeah. Kech ang'eyo gimomiyo anatimo mano. In yonge gi ng'ame wacho ni ati an ng'ane ng'ata magole thum. Producers te becho. Ka in jathum, an ng'ena dhiga, be producers ga ging'e gite. An ka dhiga, kabiro record tang'e gima dwaro. I will come to you. Gi joge kata nyise ni, ago thum ne kama. Giminyalo timona eno mage ma. To mane biro yudo ka ana onge difficulties ka perform wenda stage. I will just perform it kaka na were studio. Kichadhi kaka I'm sure gima the team. Mia capella moro matin. Rambanya de wereno. Dekora manyi mana kale. Mia capella moro matin. Kero kori sego a capella. Okinya kwa ya capella wenda ti wero wenda kanti. No, ana onja ya. Koro were. Ngano kono na we. Awe ni weno koro were. Moro wa. Okadwa ikwa ya capella ti wero wenda kanti. Onja nenda na kawacho kata be okawere kata ma kako ni be no there waongo. In wera weno kora we ni go were. Were adongi kwa ya capella baba ing'eyo. Be bana berimbe kora mi chance mar wero wenda were. Ya me maber. Ya mi nyaka chance mar wero wenda wang kamera were. Ongo matete marache kabera shwali.
Ao ya. Baba wera wera. Kare na winjo ni jothum jonyego giri ena trek Man kanyo onge nyego ana anga maber ma weni nyaka wenda ni wera wera ya. onja chiele. I'm sorry. Maro jothum ka inti. Moro wendo onja matin. Ni wera na kapela ti wera wenda bwana imbe were. I'm sorry. Ina sawa. Kori ng'eyo. Ing'eni ing'ama jamana. Ka musiepna. Iwinjo. Golia nigi duondino. Gini dhi trend ni bwana. Aungo nokuro ni mwari. Aweni. Bwana. Aungo ya. Aweni wer no wer. Ikwaya na wer ni akapela ti wer wenda. Kasi dwana jaka. Kori dwana wer ni wanato ilise were. Bwana wer bwana. In thumbe mang'eny kono kata nyathine mako. Baba, nini kendo kora sewe ni kenda we interview nini koro ng'adi gini wadhiyo. Ng'adi. Okachaka proceed. Nyakora mogi. Wagoro kamano ne wan ka indige Aungo wuoda wendo Baba Nilan. Waromuru kendo next time mapod NLTN Luo Trending Nation. Aungo wuoda wendo wena wer. Koro kopo ni nena ka ng'ao bana. Kata kineno ko Aungo wuoda wendo keto bana. Kuonge donje ng'e nyalo yudo kare maweri kanyo ke. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete kata wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation. Ne adieri makende.